Wadoke County ma Homa Bay kotenore kod mano kar chungo bura ma Kasipul. Duol mar IEBC opodho jochung' 10 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibago Kasipul dwe manyien kendo miyo thuolo jochungo mondo koro chak kampen aya. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, duol no bendo golo siem ne obila kod apisas mage mabiro chung' ne yiero ma Kasipul kod gwenge mamoko mibage yiero madundo mondo mi kik yiengre nyakonchiel. IEBC kuom ndalo ariyo osebedo ka nono kendo puodho jochung' madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibiro bagi tarik 27 dwe manyien. Odiochieng' ma kawuono jochung' mane odong' ne ochopo e apise mag IEBC mane kosele mondo puodhgi ka jachung' mano kong puodhi okinyi ma kawuono en jachung' maduong' bura mar National Liberal Party Omondi Koyo mane okoni en kod ajenda madongo jo Kasipul poni obiro yiero e komno. Wakwayo duol mar IEBC ni jogo mosechako nyiso wich moro mamienjo mag tulo mondo giyie gikaw pend chik kaka owinjore mondo gidil gi jogo maketo tulo e yiero mawadhire. An kaka jachung' mar National Liberal Party Omondi Koyo an gi chenro mabeyo ma ong'ith madwani mondo adhi atim ne jo Kasipul ka giseyiera. Mokwongo an agombo ni mondo aket okumba mar thieth ne jogo moti kata ma hikgi oseniang'. Bang'e to jachung' mar Kenya Moja Movement Isaac Abok ne ochopo gotese ne nyima IEBC mondo mi opuodhe kendo bang' nono tesene to IEBC ne opuodhe kendo miye thuolo machako kampen mare kane ojiwo jochung' wetene mondo go siasa mar uso ajenda margi ma ok mar kelo koko kata tule kinde ma gitimo kampen margi. Otemore yo mapiyo piyo watieko process marwa less than 15 minutes. Chalo ka gima IEBC ne giko makende kaluwore gi kaka neno process otimore kendo an gi geno makende ni mana kaka gitang'o nyalo e weche ma clearance piyo piyo gidhi timo yiero ni e yo mauyanga kendo ma e yo mapiyo. Robert Manibior bende ne ochopo e apise mag IEBC kod johera mage kendo makolo yo tesene to apisa mar IEBC ma Kasipul ne opuodhe ka koro dhi laro komno ma ok otiyo kod wuon bura moro amora. Tarik 27 wawuoguru oko in large numbers wapeguru kwe mondo kwe obed Kasipul kaendi once and for all. Jalop jakom duol mochung' ne bago yiero pacho kaendi IEBC Fahim Arafat Abdalla mane odhi chuang'e kaka chenrono ne dhi nyime Kasipul ne okoni IEBC oikore ne welo te madundo mibage pacho ka dwe manyien. Ne osiema apisas mag obila kaachiel kod mago mag IEBC e kar chudo bura ma Kasipul kaachiel kod gwenge mamoko midhi bage yiero madundo e pacho ka mondo kik tem yiengore konchiel. Ne gisiro jachung' moro amora e kinde yierono. My urge to Kenyans in the areas of by-elections and anywhere in Kenya is that let us remain peaceful as a country. Let us come out, campaign and ensure that we maintain peace. Kenya is beautiful and we only have one country to live. I also urge the security which have been here. I appreciate the efforts and I also want to say that we remain to process and to show that we are neutral. I believe they are, but we must be seen that we are neutral. They must be seen that they are neutral. Kuom thuolo mandalario jochung' mopogore molap dhoge ndong' ne kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibago dwe manyien osebedo ka mol e apise mag IEBC mane kosele kaendi mondo mi koro puodhgi. IEBC wacho ne giikore ne yiero madundo mibage kar chudo bura ma Kasipul kaendi tarik 27 dwe manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.